e ker ibiro yudo ka thothgi biro ng'iyo kanyo. Donge aparo ni ka ng'adi mana machuok nono, ma en nyasi mar kido gi tim mar oganda Luo. Matiende ni jotend siasa, jodong Luo ema onego bed ni tayo nyasini mondo kik picha moro mar siasa moro bedie. Victor, siasa en ngima ma kwawuondore ni siasa ok bi betie. Governors ang'wen biro. Governors ang'wen mabiro gi ok gin jodolo. Gin josiasa. Gin gi interest maggi. Wajumbe ibiro neno ka dhi yuoro kanyo mathoth. Ibiro neno ka MCAs ni kanyo. Jogi gin josiasa. Nikech wajumbe gi ng'iyo mbele. Higa mar Nikech 2027 ging'iyo mbele. Kik To oting'o pasre e lwetgi. To gin jotelo. Wajumbe gi kata odoko ni ging'iyo mbele to bende gin jotelo. Nitie joma luwogi. Nikech Victor, mana kaka oganda Luo biro luwo kerni, e kaka wajumbe gi gi MCAs gi nitie joma luwogi. Ng'ato iluonge ni jatelo nikech nitie joma luwi. Nitie joma ning'eyi. Koro sama obiro gi kwethne ni, maduong' moloyo en interest mar oganda Luo. Ema nyaka ket mbele. Momiyo ker ma ibisidhi e juma mabiro ni, nyaka ong'i ni to ere kaka en owuon onyalo dok piny molalre gi jok ma samoro ne neno ni ok en ema onego obedi. Nikech kamoro amora mibetie, onge chieng' ma ji biro winjore ma ji te koro wacho ni a in e ker. Nikech nwatemo miyogi formula moro ka e juma mokalo to chalo gima formula no ok otiyo. Ineno? Nwatemo wacho kaka macha ne paro mane watemo somo kaka ne nyalo timo, but gi rieko gi gi wisdom mar jotelo kata jotend Luo korore gi governors nyaka jotend dinde makoro dhi biro dhi yuoro e nyasi ni, gin bende gin gi wisdom margi ma gineno. Mak mana ni gima jaluo gombo neno ni bende nitiere ker ma ji nyalo ringo ire ka weche tek. Nikech kaka timore e ker ka bende kaka timore e kor gweng' bende. Jaduong' gweng' ma ohero asoya ketho gweng'. King'iyo buk mar Deuteronomy katieko, Deuteronomy cha Deuteronomy cha miluongo gi dholuo ni rapar mar chik. Rapar mar chik 16 kare 19. Nikech Victor gima oseketho dolo to ketho kom kerni en aena hero Simon. En hero pesa. Mae gima wasewuoyie kama ngima. Akia kata inyalo yude gi dholuo, but Abro manya en gi kizungu. Owacho ni yien asom gi kizungu nikech you must not distort justice, you must not show partiality, yani kik inyis yiengri nyakonchiel. Nyakonchiel, and you must not accept bribes, kik iyie mit bilie, for a bribe blinds the eyes of the wise. Mit bilie dino wang' ng'at ma loko muofu ng'at ma neno. To gi gik ma kamago to otieko kowacho ni eyes of the wise and subverts the cause of those who are in the right. Koro gima duong' ni ker ni kodonjo to mana gima ncha wawacho ni po nono lwet josiasa gi poni ka. To pod wabiro mana neno kogik 2027 to jomoko dhi ire ni wan ker osesidhowa. Wan jodongo ma kama osesidhowa. Mondo mi unity mar Luo, mar oganda Luo, odong'ie gimoro achiel ma joluo duto te nyalo ringo kuome ka nitiere wach moro matek. Erokamano. Mana penjo, ing'e ni Fredo owacho weche.